Mokalure Kodol. Kilafa kani ngi ade wacho Budalangi is a proven example ni dikes ko ger maber mo los makoro ogeng oula maber to konyo that osebedo proven osenyiso ranyisi ni gino nyalo timore maber kendo nyalo gengo masira mamoko mang'eny. Koro wan watimo gimiluongo ni advocacy to watemo wuoyo gi mamoko gi mondo waluw gi example mar Budalangi cha wane gima nyalo timore to in ka ing'eyo kaka kawaida giko madhi gi politics seche moko ionge influence ok inyal wacho ni maka manyaka timre. The best you can do en wacho ni gino be wanyalo kele e nyando kon to kata MPs wabe nitiere wing ma advocacy mawuok kod ni this time around watema ne konyo jopiwa mondo olos gima chalo ka dikes machalo ka Budalangi mondo wageng gigo manyalo kelo oula ma interfere gi jowa ne gima ne timore kata Sindo gima lich miwuoro ahinya odiochieng' alanga pi ae dho nam ng'ok kabiro koro gigo nyaka ng'i to mana kaka wacho cha nitiere gigo madwaro koro political influence kanyo koro ng'eni kanyo koro wewa kanyo ingo nitie gik mamoko bende matimore kar kae assessment magu kaachiel kod nonro magu ma utimo nitiere nikech in kama intiere ka itimo weche mag bedo coordinator ka utimo Nairobi rango weche mag thieth kod ngima oganda bende mathoth ahinya bende yangore ni nitiere thuolo ma oganda nyalo yudo tuoche mamoko kata kopogore ma mar kolera kaluwore kod pi mochido ma bende igolo e oula gi nikech yangore nyaka sani nitiere kuonde moko ma kidhiye mus kuom tiyo gi wach machalo kama nitiere kute moko mawuotho kata e pi oula mantiere kar kanyo pi mabiro ne oganda moko roya siwej magi donja iye kuonde gi kama gintiere nitie ka nyalo ukawo okenge kutiyo kod county mondo mi ukel resruok ne oganda ne jok machalo kama. Mano is part of package mano wacho ni wakonyo oganda in terms of water and sanitation. Nitie components mo ng'iyo e yor thiedho pi ensuring ni pigno ma ji modho no en pi makare en pi mothiedhi. Koro mana kaka wacho ni nitiere plans to ensure ni wan gi long term vision ni gima kamago timore like kaka nyando ng'eyo ni nyando pile ka pile oula kobiro mae matimore. Koro in the process nitie yoro miketo okonya bedo gima timore sani but otimore step by step mar ensuring there is safe water pi maler mar modho mokni wan go oula momoa to kendo tuoche moko be chak biro momoa koro like wan gi masiche ariyo moriwore koro watemo geng'o gik bilago to en gima timore mos okonya timore gi sani koro nitiere process nitie kata skunde moko ma koro pi yudore kaluwore gi partners mosebiro oketo yor pi maler kata ko oula nitiere koro ok gimodh pi oula cha to gimodh pi maler. Erokamano odiochieng' ma kawuono en odiochieng' no ma piny mangima dhialo en iwacho ni en World Red Cross